Also to bring the services close to the mwananchi. Gavanas ma Kitui, Machakos gi Makueni koro dwaro ni duol mochung'ne pok mar omenda madhi ne kaontis CRA mondo de wachiedh nade ma jodak ma kaontis go kale kinde ndiko chenro mibiro tigode pogo omenda ne kaontis. Ka giloso kod ute mag fwambo tok bago romo manyabathe kod commissioners mag CRA e romo mar South Eastern Economic Bloc SECEP mane otelie kod Gavana Wavinya Ndeti e kaunti wa Machakos. Gavana Wavinya, Mutula Kilonzo Jr. kod Julius Malombe owacho ni twak madhi nyime e wi pogo omenda ne kaontis go ok pinyago lemo ka ok odewo achiedh nade ma kaontis go kale kinde pok. Gavanas go bende twak kotudore kod midhiero mar pi ohula ma yweyo oganda e gwenge mopogore opogore e kaontino e kinde ni ma koth pod medo chwe kaachiel kod kethruok mar apeyni. Magi timore e kinde ma bende duol mar Gavanas bende osebedo ka sundo sirikal mondo med omenda madhi ne kaontis kowuok e bilion 391 nyaka bilion 439.5. Indeed, we are traveling to Machakos, to Makueni, to Kitui. As SECEP governors, we are deeply concerned about the impasse in the negotiations between Kenya Medical Practitioners and Dentists Union, otherwise known as KMPDU, and the Ministry of Health. The parties involved in the negotiations are implored to expedite the return to work formula. While each county is responsible for the development of their respective road network, where there is need for construction of bridges to improve connectivity, the counties will jointly budget for the exercise. We made our point that CRA revenue consultation are immaterial if the amount of funds being shared among counties is not adjusted upwards. Apisa mag thieth e kaunti ma Vihiga okwedo weche ma jopiny